Somo nyakoro mga jiwang moko kuom jotenda skunde gi jonyuol manie kaunti ma Migori ogolo ywak ne duol mochung'ne penj pacho kanek kuom rem golo duoko mag jopuonjre te e penj mar grade mar 6. Jotelo golo olero ni nitiere ng'ikruok e duoko mane ogol. Japuonj maduong' mano mar skund Rose Hill Rufin Kabaka olero ni duoko mane giyudo ne ok ni kare ka jopuonjre moko koso duoko e somo moko kendo kar yudo duoko 11 ne giyudo mana duoko e somo par kende. Kaluwore gi jalony weche somo Rosawino olero ng'ikruok ma kamano nyalo kelo ywagruok e kind jonyuol e jotend skunde. Jonyuol ogolo kwayo ne duol mar penj neno ni olos ng'ikruok ma kamano kendo ogolo duoko makare kapok oyaw skunde mag junior secondary. Penj duto mane nyathi ka nyathi otimo e grade 6 gina 11. Lakini king'iyo maber, en mana ni king'iyo slip no gi wang' achiel, ok difweny ni nitiere kasoro. Lakini ibro fwenyo kibet piny king'iye mos achiel ka achiel, ibro fwenyo ni nyithindo moko nokomigi duoko mar penj 11 gi. Iyudo ka penj mane gitimogo ne gine codes 5. Nitie code 601, 602, 603. Magin mastery subjects, ma en maths, English kod Kiswahili. Asto kidhie code mar 604 kanyo tingo subjects 5. To mogik wan gi code mogik ma en 605 matingo learning areas 3. Koro duto te kiriwo onego bed ni nyathi ne yudo results mar duoko mar learning areas 11. To waneno ni mae nyalo kelo pek kendo samoro janyuol nyalo bedo gi chuny ma en gi penjo ni to ang'o momiyo nyathina samoro ok omiye duoko mar music, for example, samoro ok omiye duoko mar kwano. To wayudo kaka school bedo no matek, omiyo wakwayo jo NEC mondo look into this, mondo omiwa duoko mayot mwanyalo ng'iso jonyuol kapok tarik 30 ochopo ma nyithindo onego bed ni dok e school. To ne wakwayo ni kaber to gimotimore ni otimre kawuono to kiko chako timre kendo, nikech kotimore kama sani koro jogo dok bedo pinya gi dhi manyo marks go mondo gichiw. Ok wang'e ni marks midhi miwa gi be marks mane nyithindwa oyudo,